Kamora murama intiere janeno mar LTN thuolo machalo kama indi machiegni chenro mar dak achana ma en chenro mabiro ni chieng' tich ang'wen sama chalo kama indi kama bende wawache weche mag dak. Weche mag dak sani koro osebedo ka koro tinde ng'eny ahinya ma gimako nyaka dhowa. Moko nitie matek ta, moko bende nitie mabe samoro wacho ni yawa to ochakre nadi. To magi te gin dak. Emomiyo chenro ni endi en chenro mari ma bende ang'eni inene kamoro amora, ng'eny tije ma ginyok ba magata ka ne tich to wuko ga chieng' tich ang'wen namna ng'wacho dhi mondo ne dak achana. Abende arwako machiegni ura ahinya nyinga kaka ung'eyo en Nick Okelo. Antie ka endi gi jahocho ma bende en evangelist. To kawuono ni endi wach nitie ka ne umuomo jo evangelist. Kawuono nyong'o oket kuom evangelist. Ne re ni evangelist. Kawuono wach moro ni kodu ka endi mondo mi koro wang'e achiel kachiel ni to koro evangelist ma kawuono tinde wan go gi timore nadi. Nerea, karibu sana. Thank you. Opak ruoth. Amen. Awacho wachi evangelist manji unaka koro anaenda ka koro jako mna smile chal ni Koyo chama. Koyo do jukuomi wang'ich. Onge wacha. Na jogo mantie kamoro amora ma untiere tem mondo mi yor ote ni #marwa en dak achana. Kioro ote kata Facebook kata kamoro amora mantie orgi #dak achana. Ranyisi mare ru dak achana kelo biro mayot ndi. Kata nyalo tiyo gi mago kuma nitie kanyo, nitie WhatsApp, nitie Twitter handle, nitie magite mondo mi obed kanyo. Ochako chenro ni ndi kawuono ni ndi kod weche mag jodolo ma koro osebedo jodolo ma church gi mondegi gi jok malimo kodgi. Piny otimo manyuanda odotenga. Winje ne uru mai. An George daktari mar jamni. Daktari mar jamni no en diang' mondhomo sindano ok dhano. Atiyo Kericho to jaore to ni dala. An gi higni 48, George higni 48. Mano ng'ama duong' Nick. Mano koro ng'ama otegno donge. Ochiegni jo 50 en ng'ama duong'. To asebedo ka wang'ere gi mama ma osiepa ni kuom higni 8. Koro mama osiepa ni Ong'e ka en ja 40. kwa nja 40. Kisechamora ame. Mama ni en chi jaote kendo evangelist. Koro kare evangelist ni nyuono ma evangelist. Donge anabiro gi wach kaka ondike. Jojo miyo wach ka endi. Kadwaro ni mondo wawere kode, abedo gi stress mang'eny. Yuma. Jojo kadwaro mondo wawere gi mama ni bedo gi stress mang'eny. Matini ohere gere. Ma chi evangelist. Chi jaote. To jaote ni gino tame koro. Tek. Evangelist ni gikia gigi. Koro Jojo kadwaro were gi chi evangelist. Jojo bedo gi stress mang'eny kabisa, To owacho ni bende owinjo kotuo e sama odwa were kod mama ni. Mama ne rwake ofuku. Asetemo kata mana simu mondo awil namba kata blacklist to magi duto te ose fail. Pastor, ahere mang'eny. To ok adwar ni adhi mbele gi timo richo. Chore ong'eya kendo en family friend, but okia wachni. Sani mama ni is like 38. Vile nyako ni bochako uka pole tin. Kaja 30. Nyako ni chako kaja 30. En ja 40. Yeah. En gi nyithindo bende adek sani. En Mluya Anton Jaluo. Konya pastor. Asete amonde. Nyasache gi Israel. One, machi jaote. Uchi evangelist. Wach masanda kindi George gi dhako ni. Kare jomoko makoro joote makoro gi. Kare maode to kia koro. Samoro kenje koro. Nene evangelist. No, jaote ni jakoro. Okay, evangelize. Okoro to evangelize. Koro ne beri gima kamago nyalo neno. Yes. Dongi mati mbele gomiyo kinyalo neno. Kinyalo korini uone. Ineno. Koro wach mantie. Ajoji wacho ni ogombo ni okodwa dhi nyime gi gini. Kata kamano, wiye gino moke kase pak. Ohero mama ni nyowuoyo. Ma wiye kuti. Ni ka koro dwa weye to obet matuo. Nick. Osetemo blacklist ok dhi. Gimoro Osetemo block ok dhi. Ok block re.
Koro Joji wako obiro komi mondo ikonye. Joji tiyo kericho kene daktari machuodho oksendan. To mama ni en mama ma family friend mare, ma chuor mama ni be en osiepne. To chuor mama ni to kia. Chuor mama ni to kong'eyo. Okay, George, adwa konyi wach matin kabisa. Yiena mondo walamni mondo chuny chode modak kuomi momihero dhako ni zaidi ma wiyi biro mamalietni mondo weyi nikech gima timini ok en ngima mar dhano, en jachieni machieni. Kendo nitie jachien mar chode mochiere kuomi chuoth. Koro gima biro konyi en mana Yesu Kristo koketo kuomi to gini weyi. Kao kamano to gini biro dhigo ma utho gi dhako ni. Nikech ka onge Yesu to bedhi nikech isetemo kini kiringruok gi pachi gi dwaroni to tamore. Koro gik makamago ndike muma ni gima dhano ok nyal kokeli ir Nyasaye to nyalore. Koro an adwani mondo aduogi ir Nyasaye kanik ni goch biro wacho bang'a, but an tadwa naduogi ir Nyasaye nikech Yesu wacho ni gik moko te wuon gi osekete lwete. Koro bi urunduto mujon kendo gwangru mapek mondo mi uywe. Tiende ni John wacho ni bo joni, wacho ni sandi to kake we onge to Yesu seluongi ni bi mondo mi kwe. Yani ng'amo gangore mapek man gi misigo. Ng'ini mari ni misigo ma ok nyakta nindo ka ok neno dhako nikech en misigo ma mitu. Koro Yesu dwari ni sama misigo pongino tibi mondo Kristo mi yweyo. Koro ni yalo ne mna waro. Yes, mane gima danga konye. Ke gino se biro ne marach mamiye nyaka tuo kiana de nade. Koro monda konye ke gine penyo ok dhi nyale. Kata oter mana kuom jorieko ok dhi nyalo ne. Kod oter mana kuome jomoko ntiere ma nyako moro ncha madho kongo. No ter kia kuom nyango luonge nang'o. Uduoko kapod mera. Koro anda wachi ni ibia iri Yesu. Yesu ema misike yot. Kendo wachi ni joma ineno odonjo warruok gibene gi magi chandruogegi. Samoro moro ni jachodi yakupindikia moloyi. Sama no donjo kuom Yesu to gigo no luokore mowe. Koro bia Yesu. Mana kane kine wacho chaka wacho ko yie koro konyi moloyo mawacho. Ma evangelist wadu ema gine ogore kuome. Evangelist kia. Jatich Nyasaye maduong' ma evangelist to kia. To mar ariyo gini osedhi gini aboro 8 years. Nerea. Manya thima no nyuol ndalo no ni standard 2. Ni standard 2. To kuom nyithindo adek mama ni goni kata ma joji nyaka be miye iye ka. 8 years is a long time. Amen. To kanyo wanya. Kana mora dego magete. Sama degi be sama. Matek maleda. Imo hido evangelist piny gi wach mi wacho no. Adegi nyalo bedo mag joji te. Igaboro. Adego ma mo unje bisa nyuolo mara ng'wen. Igaboro mana kinyolo in space ma 2-3 years. To say the nyithindo go. To koro aparo ni wach ni endi George Komondi in ne dembo mna chi evangelist. Jaote jatich Nyasaye. Kosa dhako ni mano manyi. Ngeni kanyibo gino pokolero no maber. Ngeni tie wach ni ngeni gima kama pok timbrati ma joma dongo makoro donje era ji ariyo makoro dongo makoro kani nyako gede gi wuoyi. Chingato gi chuoro ni tinga machako gini. To pile osiepe nitie mabende chodo chiegi. Wada. Uko birio to en innocent. Nikech gimomiyo matimre jaodi ni joma no machiegni gino osiepe. Kikolacho kingoni mo. Koro chuor mama ni ma en evangelist nyaka be neno osiepe George kata mna chon ka ng'iyo sigani maber kagi jo nyalo bugre nyaka be moyondo George mondo wuoth koro dhako cha bende koro neno kama endi dichuo mantiere machiegni mare ni kamoro lale evangelism kama koro dio bayo makoro en evangelist endi momo this ko wi tiji mi yobel kata giodi gi jaodi meni time mar gi yonge okara chi mai kawe kata ofonge donge joti moko maino dhia makinyo rao ka dhia ene gine wuotho maino ngi ero ngi moka wuotho mondo wede gi jode samoro dhako bende no ng'iyo je ni yawo to abo timrade kan dhako ni was 30 years ne protein kabisa omiyo kane wedo dichuo ni at 8 years ago ne protein anya kuma ne dor mondo dichuo bed kod each and every time ineno to paro ni jaote ni gi George gino osiepe kada George bolero kanyo to ni gimalich ni George gini aboro gi osebayo gi mama ni to dichuo ni kia 8 good years dichuo ni be en sawa gi evangelism neno ingeni
dhako tek fwenyo ka chodo ok yot. Dichwe mayot yudo e chode. Dichwe to adharani, dichwe e chode. To mna kasano, to dhako nyalo biro makore ka iwe dhoge maling kama tuo. To e chode. Mapok no timo. En kia. To dichwe mna sana ibu makuzi mimi endene go kiango nini bro ngere chap dikeje watu koth ngade chwe en koth menyo no menye wange manya gimona dhako to endo en gichunyi makudre onyalo kudre ma is right anyalo timre. But mani koro wana no wachini koro do puonjo George komondi George gini ndi gimi kwane nerea kaendi to me onge sama udo nyigi ni dhir nerea nikech ni dhir nerea mondo mi chak sero chi umi thuolo olamni mondo chak sero chi evangelist do pimo wiji George mane ne gima onge be nerea wacho ni jechini mondi mondo jukum joji machode onge do ngene dhako wedala to don kata ngida ko to gombo mar chode mar sasia mar osilo ngida ko wedala sama dhako ni pesa ko odhi ojuamo kata kuro samo. In fact dhako nyabet makata kaka chiemo onge samo dhako ni kata kuma ntino kata chode ngoko ne kata yiga achiel poko kata mano matres koro onge tani. Yeah, samoro en gima king'iyo mos aparo ni George ni en bende oyo levi nikech chingato mingeni mato en chingane okinyal bedo ko for good 8 years anange ni jikwal rega tai bende chiu siep ni ming'eyo chinga ming'eyo to isero nadi kai ni ngama nege paro ngani usiep ni to en ngama ming'eyo chige bedo yo timbre kamora mora ng'eyo makmani koro kido paro koro chunyi ni wuon ser chinga mekia yudi nyako moro ma chingato kata ko chuni koro nyake bede godo no ngami kia makata koro wach moro chopo ni dwa yudi to yudo ka bende berberi nere amanga ming'eyo 8 years pare kendo siep ni ma family friend mari kendo ulimurwe watachiel ka uchieme watachiel ka chon jeluno keto niya masa moro gi agi mama ni kumiwe kuga ubiro to samoro mama ni matelo ne samoro en motelo ma giwuondo pach jaudi jawdido dhi ko yo oso muma gi koro eno koro ne ji chode kunde moko gogudu joga koro se makoro matimre ni ngani samoro adieri ento e chunye to okopare chigi ni chodo. But koro George wachini gido mondo mi uoge George ni gidhako gima chigi timo dala I don't know inti dak kerecho ni chuodho kusendan kerecho ini chuodho kusendan kerecho to chigi diwe dala kuri kao chingate makuru intire godo dhi kao chigi dala dar chigi dala obibe kami itiye nikech ngama dala magima tiyo onge nerea ang'o moni kai mondo kele dala na kerecho omiye kata kosmor kata amoro bedo butimo wal motimbu bedo bute kanyo mondo mi obed ni kuro dhako chatimo gige to duoge ot George dhiom dhako kuma nitiere chi George kapo ni no chiendo ni sani nyiso George manitiere mandhomo dhok sendana kerecho no mondo bi okawi mondo mi odhi dak kodi nikech in jaode. Number 2 mar mano George jaluo chon kani chodo chi ng'ato wan kaka joluo kani chodo chi ng'ato ng'ano kirip godo to be okithienyi lela okirip go we kata mna wach mana okirip godo nikech nuchiemo kama kendo umonyo kuone tawa chiel mano oktimre omiyo in okang'e kaka ibet gi ng'ani akeno sipiti machal nadi but kapo ni ng'ani iripo godo ng'ani tieki Ome jalu chon ne keto ga gwenda magenga. Niti gwenda magenga gi wonwe ni keto. Gwenda mar magenga koso mama magenga. Ntie mach mar magenga. Tai koro ntie gweno mani bulo mar thuon kadi chuotho. Iwinjo. Ni keto na. Gini ni keto mondo mi ai koro joma ne chame ni gin mbese ngano. Neno. Mbese ngamo thoni ema ne chamo gwenda magenga. Teni eni thole athola. Mach moket mar magenga na. Ngeche nini dware mondo ng'e to ngamo chamo gweno ndi mane chwado jaoda ng'ani. Kana ni japode ngima en ng'a. Imuri mna kanyo. To man donge juok ni. Ok juok. To dongo satho koro amora what for koro wana dhako no. To donge e gimo wacho kata mna ngima ne rea. To ng'ato chudo chiegi. Ng'ane ka ngago rego mna tauti ka uri ngoti ng'ol. Evangelist ki winja weri gi mo maduge gi mapunji ni idhi yudo rakata maberka bodo ga jojo se bodo ga koro sero chigi cities level last 8 years koro mano ga mukindu chiegi yani ujaje mukindu
koro nyako ni okendi gi mo gi chware yo Koro mama ni jadoho. koro Joji kanyiso ni nyako ne kodwa rojo ka chunye lit ne ni miye stress Joji ni golethi nikech machi ng'ato ming'eni en jaod ng'ato kidwa weye to lit ne chunyi nang'o ni temo nyaka block to nigi ni ok nyalre dong manga mowuondre dong Joji wuondre omiyo an bucha kaka ng'ado Joji ni marach Joji ni rach nikech gino onego beno we madhi ndalo modhiye mane momiya luongo ne Yesu nikech Yesu to nyalo wuoye matindo. Koro mar ariyo mar adek ayo mondo kwa los gi nyako ni gi muon koro un muon unere dhako kidwa mondo mi kari obedie maber oseri gi ng'ato moko en osiep churi itie kama didhiye gi ng'ano to osiep churi kuma ibodhiye godo onge iketho saka yiem nono to bende ng'enyne gino kuma dhiye gama chup bende ogedo koro waste time ka endi for 8 years kuma dhiye gi ng'ani endi onge dhako kidwa chodo ng'ato chod ng'ama ok en osiep jaodi ng'ato kata mo kata jaodi kia bro kelo ni kwe nikech kadi bende nigi guilt in that guilt chami every single day kama in family friend maru kodonjo to ka imiyo gi pigi logo gite pachi chala nadi ng'ama dhako kata mandi chogni be wuondore nikech samosa go wan kuom dhako mochodo mobidhe ode nitiere kaka king'ama riek to nitie kaka nene jomo herre maserre is very easy to know ka idhi od evangelist kuro tednu kata chai moro dwa madh ilogo nundu wetu kaka dhako ni logi kaka jogi nenre nyaka be ni ng'iyo chwo bedo jo motang osiepe meno wan go gite ipimo gi rada sama chiegi olo pi logo ne ng'ato mohero gino nitie kaka dhi gibe kiolo ni pi nyaka itang' ng'ama dichuo we uru bede rambun ni unu bede kumuru kudheru ni sekende dhako ni kanyo mon gi gin very intelligent kendo koseng'e ni ng'ama bende ni yolo kamano be koro ng'ane piny romre wangi bede ni neno to I want to tell this bende to George ni George oketo gini endi ma odhi ahinya gimi idwa ni George mo ilemne onge we ketho lamo okare lemna an kitabu media ndo bodi lemna in bedo na kodi ka kende beda ka so woyo tako magik maricho man kuro George ohayo yuma George nje 48 years sani ng'at maduong' mandi moro bedo gi kwa makoro gimitimo sani ndi George itimo makosa ok ber mondo mebed kamano e kindi kod ng'ano endo ma iluongo ni osiepni you are betraying your friend aka moro en chiku moro mamaru koro maro you are betraying your friend George mano yimo tango yini mondo metime daka chana ka nikech iketho dak jogi dhako ni boka opachi keto kuomi owe chuore dichuo ni be kadhi ga yalo weche mag chuode kanisa oyalo ne junyiso jinamo dongo kene chigi chodo to dhako ni samodhi kanisa kaka chi jaote kuro mine moko mane kanisa ka koro luonge nang'o kata nene nade samoro en eben gi roho mobokoro we samoro en gi rope moro mokoro ochode ojijo kabisa koro aparo ni gima nyaka koro jinge daka chana kaendi en mokwongo George makosa makwongo timo en ka uchigi mondo iwe dala chigi no ni adala en kata mna gimo timo onge iwe gi mama ni samoro iwe gi judalau chigi besa mokoro ng'ato be koro se ka okoje chen boloko mare the last 8 years ikech mane gima nitie kajo nyege dhako koni mache paje paro kwa chama licha ahinya iso ni chigi mane guya jande bende jomoko nitie go makoro bende koro goyo koro goyo ingeni George sio kwa chini chigi ni dala no wacho ni jode ndala okay George ni jode ni dala ene ngamusa kendo jode ni dala ene koro dak e town kende ni jaboma koro en mondo ji makoro otongona koro George en mkurano jawde evangelist mane modhi odimbo chunye kanisa tingeyo ni kata mana chi George ni samo George koro ne kata pesa dhako ni bago ma kwonyere gi pado gi mane gi mang'eyo ng'ata ina ni kata nyithinde go kongi samoro kata madhako no okera nino ni ndogo nadi muchiu nadi kuro magi kit chuo moki chaki ikethna gi lamo ng'ane waro mondo chunji maricho ge we dogo dagi chiki ido no ware ada wadamo ware mondo gombo ne gi rum George anadon mondo yuda wuyo wadwa ala ni kandi ene kerecho akena lokanyo wangne kadhi George ni kuri nikech George yewalo gi kanisa kumondi idhi kanisa ma Nyasaye kanye mekawo jatich Nyasaye mano ni makosa jatich Nyasaye bende kama muntiere kini gidhako wedhi mundi yungri kanisa kabisa chigni ka gi nyithindi ng'igi
Nera in sama ipamriga kumonansi ma wonansi do gibende yalo kenadhiga to wonansi ng'ama ber ni jaode yalo chieng' makamato jaode nitiere dala loso kabisa mato yoko dak kericho ndomo dok sendan kericho to okiek ma jaode kao chipadri koro kericho apeji nera kericho from kericho Kisumu 60 kilometers kwani kuri mabori mbali mako ng'eny den siling 500 mako ng'eny anyalo siling 500 chopo ile yana chiel kende to chwoge eluf dagri choge eluf koro kichwodho kabich in geluf abich pod dhi dalo tambi ng'acha kata baba no kodhi tapani bende dhako ni chame usagara kata plot dhako mokete pache mowacho ni wiye bare kowene dhako ni sicham nyathi wadhi yuyo ko dugo mondo ng'e evangelist gi jotich Nyasaye eti Nyasaye kanere nyiso ndu tich Nyasaye ka ng'ato nitiere wiwil gi odi gi gigi te ayo wiwil nyaka gi kaka onego ni bedo ni ng'ato moro machamo rada ing'eyo tiene wacho ka ni unenda na rieng ing'e rieng ing'e rieng nere kia rieng abiro pimo gi marieng en lazima uende na rada lazima uende na rieng okibeda beda ni ka mut kabut ni wiri ya kama Dakachana abiro miyo rieng kwa duogo onge wach kama moro mantie no kakoro ja kamera mara kaendi ngeni en kijana matin iluonge ni Hans Okuku onyiro rieng kabisa ngeni gin gi marieng en regi no tindio seti gi marieng en koro gini bago nere akala gini kijande kito nyiero nere kiarieng nere kupelekwa na rieng en koro itere irada nona kaka penye dhi yani majira ya Masai na ile Masai koro kidonga donga chien ni koro anguri imoro wangi ka punda madhi jak mogo kore gi go kwajo kamano koro kupelekwa na rieng un evangelist pia nyinyi kaeni na rieng neno kaeni rada mondo waromre adhi dala donge ti aneno ja oda ang'eyo no wuotho nade amin mane gimi dwaro ok dwar ni mondo koro ikaw widhi so kamoro achiel jodi ikeka ka nitie nini muma kende seso iwimi gik nini kidhendo te kama umetino go wi kichio ni to mane misomo kiwuok ni to umetingi badhi dhi me evangelism kucha kata Nyasaye ok bi yie onike mama ma Timotheo ne ka ng'ato korito jo ode to kwedo yie maro tiende mama bendo yie ni mondo ja hote ni bende mondo orit ode to nikech ok orito ode omiyo ode baro dhi koka gima lit na dhako ni biro dhi e piny moro to we jaote koro nyaka rit odi kaka mama yie ni nyaka we en Timotheo adi Timotheo mar 2 adek abiro nyisi bedo mo en Timotheo koro udhi usomo wachni minjuri gini ka koro unena ng'eni untiere kuno endo nyaka kanyenda ng'eni jaduong' kola intiere kanyo endo wachni nyaka iwinji maber gi jodongo te manitiero gi kijande bende nyaka koro ng'e wachni dhako pile oneno gima ni machiegni kode. Let me tell you the truth, a woman bro neno gima ni machiegni kode to mane chunye bro loyone koro puonjo nono koro jomowe monde gi dala koni puonjo ge nono puonjo nono jomowe monde gi dala keni chiegi tiyo ga kure yoko ne dhako wani apo kinano dhako kuma nitiere ndieke iringo oko apo wendi na rieng rero se gori pe iringo oko dhako okitiek ne 1 year dhako okitiek ne kata 6 months kata 3 months okitiek kaber onego ni dwe ka dwe ineno jaodi ekingi gik madhi mbele omera wapimni wach monte sana winjo bet na bana every weekend kinyalo emesa moro koro samoro piny pinyoridore YouTube bende ne piny nini to wacho ni kata katek tunego ni dwe to kadhi ni kokena nango okineno jaodi okineno dala ni okineno jogi okineno jogi magingeni baba ne nitie to mai kaka no wacho ineno man bedi do kata kalum mano pidhe dot
pognuti in ma idhi kalum noseti mano se pae ngamo pecho be mande go se yombi gibo koro yen mane pidho be ipenyo mage be yenda ka mano koro yiso ni you want in control of your own family omiyo e Daka Chana kaendi joma chuo ana nyiso this for free ni kapo no in gi dhako we dhako dala for 3 months moke nene karbe bani koro sebedo ngamo duga kanarea kama endi puro doro jaode jawali puro nyaka gibed piny ngade ko niya kama nyathi kama magi go wacho ni koro mago koro e dak to aina makoro jandom dhok sindan no dak golo kericho ni ndomo go mondo jawo en koro ndomo jo mondo jo ote e makoro ka no wacho ni koro mondo konyi ni gino tam ni ko blacklist ngene wondore ngani wutu wondore to in be dhako ni wi mondo chiem think twice ngani ok bi chodi nyaka chien ngani biro mawe gi chori koro mi chori chance mamare ngani emi wuogo ni wasetimo ndi koro romo iga boro ng'e nyithindo dek mondo magi koro wena gi mondo achor maisha gi chwora adwani mondo bed mariek nikech ondiki ni dhako mariek ma bidho ode to mofuwo ketho gi lwete wuon tigi gini dhako maonge gini maonge ma ile mona tira wich nyaki bede ga tira wich mayo iwaje okiwuotho gi bakul nyo yiem kamano ni bakul mi wuotho ma gima ni yie ko tinyo kuome nyaki bede gi tira wich koro I mean dhako mmoja ni dhako maber to loso audio exactly to dhako marach to bende ketha gilwete mano en somo mar muma omiyo mon kamoro amora ma untiere tang'iuru ng'ato kyali churi 8 years mfululizo to okini churi kata boyfriend mani intie onge boyfriend ngado bedo kata mana 8 years to kata mana en ma ochodo ngani 8 years ngeni makoro chuore men mochiko makoro chuore I mean gimore moto kwa yano chike madhako majado igaboro donga sikoni madhako man gido man gichware madhako majado okay mag kor chuor ngado igaboro yawa igaboro mag ng'eyo kiwango mar pesa mangane yudo ng'eyo kaka ngani ng'eyo gimoro mora nyaka mane ode nigi chingando ne dala odro be koro tawala kuyiyo ma tawala kanisa tigo ya par koro mama irach kabisa in min teko mar nyiso dichuo ni orom kilicho na mwanzo lazima iwe na mwisho wawere to kibe ko kitienyo wangi ni be mor ni ngani wacho ni okonyal blacklist sijui nini we losodi koro joji ni jaote bo duoge ode jaote be baya nya odwa wuotha nyage mosalabe lwete majo koro joote okwadonje wang joote ututi Nyasaye kero tuti Nyasaye maber ahinya to wacho ni timo the wacho ni ya nyaka ing'im na joodi mano kore kijaote maber ranyisi maber mar ote mari bro neno ko wae odi kama yae obeko jo midhi timo negi ote neno na dieri jaote waniendi kamoae en ranyisi maber to koro kamiae dhako 8 years ok mari koso jaote ni be wuotho gi mag ji ok kundi muwuothe you never know koro dhako chulo kuo dhako you never know koro gine koro mono kaka ngene bo chule zaidi gaboro do chule zaidi owinji chul miwe koro ok ni chulo koro aparo ni en puonj maber nyaka wang'e to kuom joma chuo mondo puonjore mondo aketnu joma mine weuru dong dala ahinya ang'eta moro yuto ok ber dong onya dong dala kade chuo machuno ni biro bet ane matiyo monda nyisi kinyoma an nyagi wegi waje koro an nyako an nyagi wegi yegola dala mondo mabed kodi kamoro achiel shida mikadhe no en mara kodi we wakal kodi mondo mikuru gino bed no wach maber gino bed ni keto machiegni moloyo kapogwa kikacham shida mara kenda ticham shida mari kendi o kodhi bede achiel mar dhako ni kafanya ni kare mami mon moko ok dwana we chuogi makadhi daler koni okadhi wabet kodika because gise fwenyo weaknesses mag chuo it's obvious koro kare adog ne mon matamre dhi dala gi nikech gitimo gima ber nikech mani dala to chuoro wuoka gimoro nono opil mach oyo madam dala ni pango mit ne to be ok oyie ok pango mit ne onge ang'e kiwango kaka chuore chalo ng'ani kokose te to chuore chiko e fence machielo koro magote nitie makmani ber ma mondo mi ng'ama dhako obed machiegni gi chuore en gima very important unless en ng'ama tiyo samoro tiyo kata na e town machielo ticho make kuro tiyo mar sabito chuore tiyo pere ko chuo ndicho manya kodi chuo koro dhigadhi mana koro en tiji dichuo odhigadhi to kata dhako ni dhako be godo thuolo obedo be no biro mondo mi bond mar dhako gede chuo cha obedi to kama go eko onge ana kama ko nitiere makani ni no se kawo mon tero dala ni entinde mi tich no rumo ene doggo mali Nairobi golam koro nyago weti ni beda ka but nitie age moro makara koro dhako dong dala to ber to age moro por ja 30 kiang'ogo
to dhithagi jo potindo dhithagi ndiye jimama kujika koro unsa remoringo kile kata sana kidonge dala ni ngine loso kidala ni maber ke pacha kwa pacha mane dala laka ilo so mana kidala ni emengiyo ginyikwe mo kama mori tugo godo to ma pod yot aina gi nendo wundo ani no dak kende ne di chuo ni ndie kerecho ndo mudo kusendan kana kondo mudo ondo mudo en wach malicha ahinya omiyo aparo ni mondo puonji ndio bed maber na rada mondo miyo war joji ando joji nyalo mondo miyo loso godo aching kaka jaluga kaka ngama dichuo onge gima chalo kamano endo kendo evangelist joji ni luong mondo chame gori ngeo di kanyendo ungade ringi sini ai make kanyo mondo wachodi kata ringa bula moro yanga ungado ge pa dongo kia nunge nade dongo en moi ngato bomba enokia enotaro go moi gumini en koro kia moyo reto taro reto memory kuro dwarre mar mondo mi puonj makama ndodo nyine joma chuo if you are married actually couples ma married before uchop kama dhako chopo kama wacho ni nyithinde koro sebedo joma dongo tibene wacho ni akoro ka en obende kwa sebedo ngama duong kikiwe dhako bedo kodi mabor ahinya gino kelo bond bedo ni koro onge nyithindo bende ok bi miye luor mar baba min gini bende bro chako neno kadi makoro iwe space moro ka space no kiwega mathen ni nitie ngama donje mondo giko wuondre ne re adha ko ne space nitie ngama donje madino ni space no space onyal bet no pabno nyaka ngato go namba nyaka ngato go kapo lengi ni ne sabo ko kuja na ngato go namba ni kibido tekia ini pedo ini do dala ni onge dala goyo dako ni dire to ngama dala ni ndi okay ndi ne magole gala koro rito dala to koro iwene di jowadu e magoe watch malicha George gidako ni unda dwanu yudi Yesu dwanu waru adier to winjo waru ndo waro kini kara begi mateke ndi George ndo mondo warre to kara ya mana chudi maigini ya boru mana chingato mitoma to ingin sijemena kama nono tingi yochi ni timbe makamagi ngato chupe nadi ukichuko te lur ni ngato ijobe nyaka bengi njo kanisa kala chia kanisa moro gile medina chela dier chan nadi kanisa mo konti mo ntimi ni mo kuma jowir nerea were kanisa wero kangno ne kendena kombe ko chunga ne mo mamado ndo chak mo mako pamo maber kanisa chunguna malo te mo nimpe ko kotingoni to gimo were ma proper nyaka pinyiru kata kai na rita donde bokudwe donde okurue to kanyo e mangorade ge brother were pamo to boma na kwande brother gi richo ngego kwana malich elongo ni ngato wacha ni na ido namba en gimoro kai ngato oroni Pasanarea and Richard Omondi Jakombewa. Makombo matu. Mano jaseme. Okay, waketo mokoge pi. Kora winji ba seme. Nyinga and Richard Omondi Jakombewa dako o lagi madokongo gichode to kakwere to donde ni malo. Kakore donde ni malo. Atimbra kode nadi. Riembe bende otama to Nick okodwaro mar mondo mi wagomon konya uru dako ni madho kongo to chodo to koro ngani oknyal riembe koro mna gi gocho ngwe mondo gochi to gochi no kodhi negi to gochi ni no se go stop ko ni ko dage ni gochi ma wudu kombe ma ngeni koro wudu ho mano ingeni thuolo donje ko gini garo danje ko tawe mon mangeny gomba kage madhoko mosaidi tingeno sero gini mangeny machi mono wacho ni chiegeni nigi nyikwayo kotin ni to pesa moyudo en ngiew mini skirt ngiew tumbo cut gi ngiew len moko moride en dayo mane gi nyikwayo to chodo gima dhi siaya kene to ga dhi siaya ai konge kuro to madho thing to gel mo ingo dichuo mana nyuome ma wuon nyikwayo makwar nyikwayo wacho ni toke kwere to donde ni malo kaka tim kode otama ariembe kose atim nadi Nick ok dwar mondo mi ogomon konya uru an wach Nick ni to kawuono adwa cancel nikech mon moko wanjo se biro matek idwa cancel nango cancel to kingeni jaduong ni duong
to mama ni beduong gimang no mon jaduong ni go dhako ni nikech en ke kwayo koro yawuote ka bono ke goye to gimang no miyo goye yawuote ng'e maber no chodo to madho kongo to rwako miniskirt dong yawuogi bonge ni min gi jaricho to ndike muma ni goch malit machopo chuny ng'ato magolo nyaka fuon nikech magi fuwo to muma machielo to wacho ni kichwado nyathini kapod otin ekirie dichuog ni mano we dhako ni chon koro yeno tamirie exactly koro ikelo muma mana dwaro now ikelo muma mana dwaro dhako chako umna giyo wago kabisa giyo wago kikele mapod en miacha ung'eng'e ni in kochra kido kendi ere nyaki here kichen chiegi but nitie kama koro kochope you draw the lines Ese ni koro kai kumochope ni ma koro kai ndio kadho kieo okalo muono ng'eyo kia nani omera jakombewa in jakombewa kanye jali no nyuol dichuo to lokore dhako nikech chuo kowinjo tim kama to mono jakombewa jothuru unro teke ujoma makonya kundik mucham ng'ani ok jakombewa kweri ye koro no skod jakombewa ni iketho nyangeta ni giwelo inja na giwelo dalaka Nere yanye acha munya kundie bagi matek mayo ka ing'iyo wachno maber dhako ma osebedo maduong' mamadho kong'o to chulo e kor wemo koro rwako miniskirt mano koro yien mondo ilamne koro yiena mano yien mondo ilamne kech moko to nitie kama ka ng'ato osechopo e gik moko na koro timo to nyaka bed ni en possessed donge mano koro ken gima no kawaida kech inyalo goye ipane kata koro igoye at that idwa konyo ang'o lakini chono unje chiu chik mar dala ni kapod giwelo Waswahili usema samaki mkunji angali mbichi kamano kosa to kunjire koro dhako ni apa nowe apa ng'ani beno do odhi ero jaode samora ahinya mowe samora ko ne lwete be samora ke moho samora ko jaber samane gi figa maber koro bendo oya koro ni mondo orieme gi figa no onyalo lose figa samora ko ni tiyo samora ko no egi salary but man doesn't matter for you salary no en mari mano kikel na yoda to ok mane ku mi to ok chwote nere akitiyo salary en mari mano mari okikel na ni biuri na go yot ini pana mumo ketho dhako ne ok mana mano bas dhako ni gikwacho nyalo bet ni nitie tete koro gimoro mondo okonyo godo mondika en achiel ka osebedo ni en dhako maduong' makoro nigi nyikwaya ina no ok nyal bukri ni goye ok gon ke nyithindo kaneni mokwongo mar ariyo in bende sane ko gido go mama marom kamano endo e koro e idala ikelo tura kapo ni goye mihinye mikelo ne songa kata motho iketho dala no tenya ka gi nyikwai remo dong' e lweti mogik mado nyiso mondi dhako ni buktangi doko dala gi kose bedo koro ngi nyikwai ka kwe doke igonge tingi tere kure otek chomnere atir kamano manya lakini wanaume tuelewane dhako sami nyuome we ung'ei okachi ni go dhako mi dhako luori by the way ibro goye mongi gi gocho no ubunge ni ogelo ang no goya ti bibro chupo ko ibro gole gi gocho ai bange kata gocho mi kelo masira ibo timo nan ok advocate for violence in families mane gi mwatemoka makmana ni you will know my true colors sama idonjo maintiere koda dhako bong'eyo kodi bulu tidatenti kati mi biro mnaga ngales ni kenda tanoda tembo benga dhako kenyal kenda donge manuin anoda tembo dhako dichwo machielo to ke dichwo molos gi plastic matini yo men made of plastic mok chuma mogich badi go doko oko nitie chuma king'e bade kama kende mi paro ne onyalo pami tiling na musi ilum na laini poko pami ti para ni mabado udwegi we bad battle wate kama battle chalo pao mi yo chini moka nya ngani ko mulla Nick afwenyo ni dinde michwade jicha kigolo jechienje joka beyo dhako ni kongeter na dinde michwado ji tikia na goka kinde go satwadi mukwe me yako to dinde mane wazo jeni mama ni duong koro na koro kada insani koro eji ni tanga to wendo cha gochwadi ngana be ngawiye ber to ka to eji to kulo wore kit to eji ni be ka koro kiwinjie wach mani miso ni ba indi moro no kindano koro jakombewa home aparo ni gima nyalo timo kaendi ini uona man
kaka Nyasaye nyalo konyi gi jaodi ni mandere agene mondo lamne mage ng'eni lamo nyalo golo sami kelo no jochido bro macho gi mukelo gi ng'amo oro gi yomeyo ne gina dhako ne kongo gi chode awacho ni to bro wuok to kapono ni in ng'ama tin podi ne age wagi to inyomo dhako, let it be known from the word go chigi no chieng' modonje dala no ong'e gima in ong'e ni in bende in wuod wegi dhako no yupi wili gi wachno bobro ng'e mon bo ng'e ka pimo chuo tiko mako sipo ng'e ni ma ndi koro bro wacha koro in from day one make it known in black and white ni mae en kari mae en kara ka kiko kadhie ai dhako be kikinde ten dhaka ahinya ni tik ma dhako bo nyisni to una bende ya ole akono ko ite konya kata mana loso kia nonsense mo gik maonge ni magiti milongo ni winjruok ni dak ni mama ni kawari waruso wacho niya ni 1 + 1 is equal to 1 koro mama ni nyalo kone nyathi inyalo kone sande nikech en suitable helper koro ukonyo koro help mago aparo ni gik machuo ketho godo a man in TG and the manyo gi protect your family and loving your family. 3 key things: love your family, protect your family, mondo mi idhi manye ne and care for them. Sama itimo mago gik modong gite wachurume koro wuod kombeo ando kumetanga kunyi godo to ngiki chubedo joma dongo samo dongo moloya but dir mantiere ni dhako ni nokipuonje kane nyako matin ko wendo omiyo gini dhagi sani nikech ni dwaro kamano koro nerea ni ka hai maber obro keto nego elamo idhiro lokrok midwaro no mak mana ni an wuod dhiambo kama ngisi ni hanyisi ni en ni make it known magari dak mana kadido mana mama lote nigo to inionge godo mago mage dongo biro dalau dongo ni minyuome mago mage inin dalau tieki mondi ni jagali pero kamano ne jeti Nyasaye masu mano mi adake piny Obama mano manyina ot mogo dasta ngat ma dichuo go ne pastor ne dasta ka onge kapo kadar to manyo na ot mo yudo na mogo na dasta mago gore chuo mawa molos gi plastic gido dongo konyo pastor ne ene makosa an gima ng'eyo ni no dasta un gi konyo utu konyo pastors imiyo gi gweth ko gidi mo ne mon mogo ni mogo chuo makoro los gi plastic akia koda noro nyithindo gima ng'eyo na chopa hiro ka oto goda sto muko ni oto seluoki I hope no oro nyithindo I think tanga ya jo achaka gumo kama agumo na no oro nyithindo kanga man no ng'eyo ng'ato luoko ne pastor ne mondo pastor bi donjo male maybe something like that to thonde jo maduong goro gumo ne go ne pastor diro ko ng'ene ni wala lego kende Nyasaye mudu ogwedhe full double gi family ne si number 0720 40 3913 Nick jomoko ntie matugo koda namba nani mara flashing mari oro gik moko gala jomoko kia wach moko nya pimo ni kataka koro ng'at man gi chandruok emo na sime ng'at man gi wach man gi tiende emo na sime kata ora message to weche moko moro message kikiwe alem ni ataro Nyasaye mudu lama mano yeni lama taro ngama tugo kodi inje tich Nyasaye inyalo kuongi inyalo gwedhe at the same time lama magaga penyo ber ne Nyasaye mondo joma tugo gi nere ok en mbas ni nere bende ok en ng'ama iparo ni kanigi motim mungi nere te konyo ji mang'eny koro kapo ni ok imiye luor mare anere anayawe ni lam ne jogi kilamo marataro lamo marataro mang'ato wiye bar mayiechi koro ji bro ng'eni karagi ndio ok en gima karagi ok dwa tugo ne joki bira tema ino chenro madaka chana ng'eni ka wuono untiere kanyo fans magor tema ntiere kabira kanyendo amor kodwa hinya wanyisa ni chenro ni tok bau kamora mora ma untiere omiyo e kibira kanyo endo beni ntie Lindi untiere katwekera untiere ka chief ikamora mora ma intiere kibira Olympic kure mad Nyasaye med konyo wanya kweno daka chana ageno kenda mor kodu malich moloyo chakoro mkendo e chenro ni endi e juma manyien nere in bende Nyasaye med gwedhi kada dila mena jomo kataro kamano Nyasaye mondo miyo gwedhi ogwedhi ne kwa Nancy gi mama wa Nancy to nyaka wachi ero kamano wo Nancy ochako pari kendo Nyasaye med gwedhi inya ero kamano amen